Okang'eyo ni kawuono chunyi gombo mondo mwago mbaka kotenore kod twak mane, kata kamano ponono ni tudori kodwaga e Radio Ramogi na nyisi ni kawuono wadhi bedo kod daktari e studio kaa, laktar molony e tuoche mag joma mine. Kendo nalero ni maber mokalo ni odiochieng' ma kawuono wang'iyo gino manyalo miyo joma mine ok bed kod thuolo mar bedo kod nyithindo, kata causes mag infertility in women, gigo manyalo miyo ng'ama miyo ok yud nyathi. Kamora mora ma intiere machiegni penj laktar iluonga ni Ruth Otieno, kendo amor mokalo ni wendo wa daktari wa mabende en daktari mohero ahinya osechopo e studio kaa. Obonyisowa nyinge ng'a, en wuod kanye, olony e tuoche mag joma mine, kaeto wadonje twak achiel kachiel kokwa ketho kinde. Machiegni daktari. Erokamano. Nyinga en Mathias Odera Kech, wuod Homabay Kanyada, Rodi kanyo. To sani to atiego lakteche e mbalariany mar Jomo Kenyatta University. Yes. Amor mokalo mar bedo kodi e chenro odiochieng' ma kawuono nasesendo nyoyo kawacho kacha ni wabong'ia ne gigo manyalo miyo ng'ama miyo ok yud nyathi. Seche mowacho ni ng'ama miyo ok nyal yudo nyathi kata infertility in women, daktari kwa kete e yo machuok en ang'o kakori donjonwa godo kaka laktar kod gima nyalo miyo mano timore kapok wadonjo matut ahinya e twakwa ma kawuono. Erokamano. Ma en joma mine makawo ndalo mathoth kapok oyudo nyathi. Ndalo mathoth wakwano ka miyo osebedo katemo mondo obed gi nyathi kata mondo ogam remo kuom higa achiel. Ka en miyo ma oserwako higni 15 nyaka 34, wakawo ni onego bed ni osetemo kuom higa achiel kapok Nyasaye ogwedhe. To ka oserwako higni moromo 35, to koro kindego waduoko chien, wachako kwano ni kosekawo higni dweche 6, to wanyalo wacho ni mano ng'ama yudo nyathi bedo mapek. Mama en kosetim nonro moyud ni ng'ama dichuo kata chwore mantiere godo ber, nikech bende weche mag infertility wayudo ga ni omako joma mine kachiel koda ka joma chuo bende daktari. En kamano mondo nikech ng'ama miyo ok nyal mako ich kende owuon, nyaka bed ni en gi ng'ama dichuo. To joma chuo bende seche moko bende nigi thagruok matamogi mondo mi ok ginyal nwang'o nyithindo. Koro wang'iyo gi kaka jomodak e achiel, ok wang'i ng'ato mopogore opogore. Wang'iyo gi kaka jomodak e achiel, nikech ka wakwano wanang'o ni e jogo modak 100 matamo mondo onwang' nyathi to ok yudi, iyudo ka ji 30 mano nigi tabu mowuok kuom madichuo, to 40 nigi tabu mowuok kuom ng'ama miyo, kato modongo to koro moriwo gi duto. Nyiso ni kata joma chuo bende seche moko nyalo bedo gi thagruok mar bedo ni ok nyal bedo gi nyithindo. Seche ma wawacho daktari ni ka en ng'ama miyo ma chakre higni 15 nyaka 35, ing'iyo higa achiel. Ok ang'eyo ni seche ma wang'iyo higa achiel ni en higa achiel ka gibedo e achiel marom nade, kose en ga gimoro manyalo dhi dichiel e dwe, diriyo e dwe, diriyo e dweche 3, ikwane nang'o daktari? Erokamano. Wan wakwano ne kaber to joge onego bed ni gibedo e achiel nyadiriyo kata nyadidek e juma achiel. Ma ok ni ka ng'ato odak mabor to biro sama dwe orumo kato owacho ni mang'o nyathi otamore. Ber mondo mi gibed e achiel nyadiriyo kata nyadidek e juma ka juma. Ang'o momiyo kamano dok? Nikech ng'ama miyo tong' wuok kuome nyadichiel e dwe, to tong' kowuok kuome nyadichiel e dwe, to tong'ni kawo seche moko 24 mondo mi oriwore gi tong' mar ng'ama dichuo. Koro kineno ka ng'ato bedo e achiel gi ng'ama, ka jogi bedo e achiel ma kata dichiel, samoro ginyalo bedo e achiel sama tong' nosewuok mosedhi wuodhe, kata seche moko ginyalo bedo e achiel ka tong' pok owuok. Mano momiyo ka gibedo e achiel
nyadiyo kata nyadidek to kamoro ginyalo bedo achiel ka tong' owuok. To wamedo kendo wacho ni ka ng'ato temo mondo mi obed achiel gi ng'ama, ka ng'ato temo mondo mi omak ich, to ber mondo mi ong'e ni to sakone chalo nade, mamiyo ne kata ka dichuo bet mabor, to koro ginyalo winjore ni seche ma kamagi ema anyalo gamo e remo. Koro kata ka dichuo ni mabor kata ng'ama miyo ni mabor, to ginyalo neno kaka giloso chenro mondo gibed achiel. Erokamano ahinya. En penj laktar kokalo Ramogi TV ka waketo twak makende mwanyalo yudo kaka wakonyore godo, gima kelo lur kata gima nyalo miyo ng'ama miyo ok mak ich. Daktari olero kata maler e kidieny mokwongo ni en temo e higa achiel, mak mana ni ka ng'ama miyo osechopo chakre higni 35 kadhi nyime to koro iduoke chien nyaka dweche 6. Daktari biro pimonwa gimomiyo ka ng'ato en chakre higni 15 nyaka 35 to en higa achiel, to chakre higni 35 kadhi mbele to en dweche 6. Seche ma daktari leronwa mano, akwayo mondo mi wayude kalenda kata wabong'i ane ni seche ma ng'ama miyo ntiere malo diere mane monyalo mako ich, onego bed ni ji riwore didek e juma, ok ni dichiel e dwe kaka jomoko thoro timo, kaeti wacho ni ng'ama miyo ni ok mak ich. Ooyo, daktari owacho ni en dichiel diriyo kata didek e juma, kaeto koka bang'e no bang'e gachiel inyalo wach ni ng'ama miyo nitiere kod chandruok. Waduoga ni korka higni kacha ka ng'ato osebedo gi higni moromo 35 kadhi mbele, wakawo ni bedo ne yudo ne nyathi koro bedo matek, nikech mano e sama koro wachako e pim mondo mi wang'e ni to ang'o matimore. Nikech wang'eyo ni kaka ng'ama miyo medo dongo, te kaka yudo ne nyathi bedo matek koseroko higni 35. Koro bang' higni 35 mondo mi wachak timo nonro, wadwaro mondo wachak timo nonro mapiyo piyo kapok ndaloni okalo. To ka ng'ato nigi higni 15 nyaka 34 to pod wan gi thuolo. Koro kata kwa miye higa achiel to ginyalo tema. To ng'ama osebedo motegno moroko higni 36 owango gi thuolo. Koro mano gima daktari timo wacho kae yo machuok ni kapo nono nitiere kind higni ma wacho gi kidwaro nyathi to ber chako chon moingo rito mondo wichop higni 37 40 korka ichako. Wacho ni kata doko ni nyalo reto thuolo thoro doko piny mokalo. Daktari watiere kod kalenda, kendo kalenda ni ber mokalo. Daher mondo mipimnwa kuom ranyisi ka ng'ama miyo neno remo chakre Jumapil tarik 1 nyaka samoro tich ang'wen tarik 5. Thuolo machal nade kata kanye makoro ber konenore kod jaode ma bende kotimo ma e higa to inyalo wach ni entiere kod thuolo, onge kod thuolo mar yudo nyathi. Kaito bokaw random dates mondo mi wang'iyane machiegni daktari. Erokamano. Koro gima wan wakwongo ng'eyo en ni to miyo ni kaluwore gi seche ma oyudo e remo mabiro mar dwe mabiro onyalo yudo kalang'o. Ok wachak gi kama ochako neno remo, wachako kwano gi kama oparo, nikech nyaka bed ni osebedo ga ka ong'iyo ondiko e kalenda ni ka yudo tarik makama madu mabiro bo yudo tarik makama. Koro mano e yo makende mong'ith ma ng'ato nyalo kwano godo seche ma onyalo make nyathi. Koro wakawo ni ng'ato nosenong'o remo, to kokawo kalenda mare to yudo ni obiro nwang'o remo machielo madu mabiro tarik 20. Kae ichake kweno, ichako kweno kedok chien. Koro tarik 20 ema remo mar dwe mabiro biro chakore. Koro ikwano tarik ichako gi ka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Koro wang'eyo ni ka tarik 7 Jumamos kae ma tong' biro wuoke kuom mamane. To nikech seche moko onyalo wuok tarik 6
tarik 7 kata tarik 8. Koro wanyise ni kaber kitemo manyo nyathi to ibed gi jaudi tarik 6, tarik 7 gi tarik 8. Kato kendo wachako wang'isogi ni ka gimanyo nyathi. Nikech seche moko jomoko paro ni ka gibedo achiel pile pile te ka inyalo bedo gi thuolo malach mar yudo nyathi. Koro wang'isogi ni tarik 6 ka emichako manyo nyathi. To kapok kaw gik wakwayo ng'ama dichuo. Ng'ama dichuo 1, 2, 3, 4, 5 oywe. Koro oywe chakre tarik 1 nyaka tarik 5. Koro tarik 6 gibede 1, tarik 7 gibede 1 gi tarik 8. Kato kendo wawacho ni ber ka ng'ato bede 1 ka dichiel diriyo karo kanyo to koro kaka ji odak. Moro daktari nyalo leronwa pek kata ber mar yweyo e tarigegi mondo mi joma choma neno chendo ni be mondo mi ging'e ni daktari nowacho ni ber ka yweyo tarik 1, 2, 3, 4, 5. Yweyo ni en marang'o mondo ang'o motimre? Nikech wang'eyo ni tong' mar ng'ama dichuo nitie kama ilosoe. To kama ilosogie nitie kama iterogi magi kudore mondo mi gitegno. Koro ka ng'ato oyweyo kuom ndalo 5 kapok gichako manyo nyathi to biro nwang'o ka kodhi ka koro buk motegno. Ma ka obedo ni ok oyweyo to seche ma koro omanyo nyathi to kodhi mogolo gin kodhi ma ok otegno. Nikech wang'iso ga ji ni mondo mi tong' ng'ama dichuo oriwore gi tong' ng'ama dhako, ochalo ng'ama okawo ji soldiers iketo Mombasa to go abal nyaka India. Koro dwaro joma nigi teko ema nyalo chopo India. Koro ka ok oyweyo to ochako manyo nyathi, obiro golo kodhi maonge teko ma ok nyalo chopo kuma tong' nitie. Emomiyo wantiere kod chenro mar penj laktar. Iwinjo gima daktari opimonwa ka gin weche ma samoro ng'ato ok bi pimoni kamoro tibo yudo gima ne Ramogi TV e chenro mar penj laktar. Yweyo en gima dwarore, en gima muhimu kuom joma chuo. Joma mine bende nyaka ng'e kalenda gi kaka chal. King'eyo ni boneno remo mar dwe manyien tarik makama tikwano jumbe 2 kidok chien kaeto ndalo 3 kore kanyo miriworie gi jaodi mondo mi ibed kod thuolo mamalo mar yudo nyathi. Daktari ayude donge? Ayude kabisa achuo tik. Adoni mondo misa daktari joma mine matirega kod thuolo mamalo mar ok ni ginyalo yudo nyathi, jogo mantiere e risk mar ni ok ginyalo yudo nyithindo mapiyo kata mayot. Mokwongo gin jogo kikawo gik matimore ngima ji ma pile pile, jogo mosebedo motegno nikech tong' mokwongo ng'ama miyo inyuolo gi tong'. Koro kaka ng'ato bedo motegno te kaka tong' dok piny rumo e iye. To nitiere tuoche moko bende manyalo miyo ng'at mamiyo kik ok yud nyathi. Wechegi nikech mondo tong' owuogi nitie gik mawuok e obwongo mondo mi odhi kama tong' wuokie kaeto koka gigolo tong'. To tong' ni bende nyaka nitie oseke monego bed ni oluwo. Kaeto nitie oseke ni kama kodhi ma ng'ama dichuo bende luwo. Kato ka giseriwore to gima oyudi ni biro ti e ofuku mar ng'ama dichuo. Ofuku mar ng'ama miyo? Sorry, mar ng'ama miyo. Koro gimomiyo ng'ato nyalo bedo ni ok onwang', ok omak ok ogam remo ka nitiere thagruok moro amora e yore makwanogo. Yore mantie obwongo
kama tong' wuokie, oseke ma tong' gi kiluwo, kata kama nyathi tiye, kata ka e dho kar nyuol nitiere gik moko ma ka kodhi mar ng'ama dichuo owinjo to gikudore, ok gimi tong' kaendi to ng'ama dichuo odonjie e ofuku mar ng'ama dhako. Nitiere gik mopogore opogore manyalo miyo ng'ama miyo ok yud nyathi higni, kaka daktari owacho, kaka higni medo sude, kaka thuoloni mar yudo nyithindo dok piny, tuoche mopogore opogore kopogore kod tuoche mabende nyalo mako ofuko nyathi kata hotogoro, fallopian tube, kopogore kod mano weche mag hormones kaachiel kod gik ma daktari oleronwa. Yienwa wakaw yueyo ka waduogo to wabong'eyo chandruoge gi kidienje ka kidienje, wabong'eyo ni ofuko nyathi kapono nitiere kod chandruok en ang'o manyalo timore, hotogoro ni, fallopian tube kod mamoko mathoth omiyo kidieny mar ariyo ni ok adwa nobai kata matin, omiyo kik isudi. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chininye, mama charusin, ako mama chaga ingwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. I mean, do you want to hear the good news or the bad news? Then I said, let me get the good news. Then he said, the good news is you don't have stomach cancer. The bad news is you have colon cancer. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ramogi. Regulation occurred through Gimilugi public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadi ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV.
machiegni kendo pej laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod picha maber mokalo ne wang'iyo kata ni gigo manyalo miyo ng'ama miyo ok yud nyathi nyalo chakore e obwongo, hormones mane wawacho ka nyalo dhi e weche mag higni. Ng'ama miyo ni en miyo marom nade, hike rom nade, chakre higni 35 daktari wacho kata ni thuolo mar yudo nyathi chako ga dok piny. Maka mana ni nyalore en mana ni ok oyot ahinya kaka jagono ma jahigni 20-30 kanyo. Kato wacho kata ni bende chandruok maduong' thoro ga bedo e system mar ng'ama miyo, kaka od nyodo chalo, kaka hotogoro fallopian tube chalo, kaka yor nyodo chalo kod weche makamago. Daktari dwani mondo mwachake kod chandruoge mathoro mako uterus kata od nyodo manyalo miyo ng'ama miyo ok bed kod thuolo makare mar yudo nyithindo. Erokamano. Mokwongo tabu manyalo yudo od nyuol en seche moko ka nitiere gik moti e ofukune kaka fibroid, ofuku nyathi kaka fibroid kata gik moko oti e iye, ichalo lumbe moko moti e ofuku kata gik moko nitie machalo mbui ma ng'ato yudo tok ka oseyudo thagruok mar infection, kolong infection mar ofuku, to nitie gik moko machalo mbui mamiyo ofukune riwore manyalo tamo nyathi mondo oti kanyo. Kata seche moko bende ng'ato inyalo nyuol magath ma inongo kama tong' iketo e kaeni ok kama gine ka nitie, kama nyathi nyalo tiye. Inyalo chunga dok nikech ka akoro wang'iyo ofuko mar nyodo kaka daktari wacho ni ofuku ka chandruoge nyalo bedo kaka fibroids, mbui kotenore kod weche mag infections mago yudore e iye ka daktari e od nyodo ka. Koso seche moko inyalo ngo kaendi seche moko kama nyathi donge kaeni ok oriwore gi ka. Inyalo ngo kaendi obiro kama. Koro kata tong' mar ng'ama dichuo bi to ok chope iye ka. To magi chandruok ma inyuolo godo ng'ato. To ka ng'ato nigi fibroid, sana ka nigi fibroid moti e ofuku ka, seche moko nyalo tamo ng'ato mondo mi oyud omak ich. Kato kaendi e dho ofuku ka bende nitiere seche moko digi moko machalo kaka pige moko manyalo ka pige mawuok ka koriwore gi kodhi ma ng'ama dichuo to kothe ka ok gi kal ka iwanka gi poto. Opigno poto. Kosango mo poto. Pi mawuok e cervix ka koriwore gi kodhi mar ng'ama dichuo to kodhi mar ng'ama dichuo ni poto. Lokore nyuka. Makoro mano tamo mondo mi kodhi mar ng'ama dichuo okal ka. Kato seche moko bende ng'ato nyalo ng'ogi thagruok e osekene. Mae e kama tong' igolo ka kaeto ikawe gik moko machalo lith lwedo ka to gibiro giromo gi tong' mar ng'ama dichuo e iye ka. Nyiso ni tong' mar ng'ama dichuo onego bed ni ringo e iye kanyo mabich kanyendo magiriwore gi tong' ng'ama dichuo mar dhako ka. Koka tong' nendo dok chien dhi ti e dhofu e od nyodo. Koro ka seche moko kaka odinore ma seche moko onyalo dinore nikech ng'ato nosenwang'o infection moro. Koro nyiso ni tong' ni kowuok to onge kama okale mondo mi gibi girom. Kaeto seche moko bende nitie gik mawuok moko machalo hormones machalo fudu ng'ama kudho mach ema miyo tong' wuok ka. Koro ka hormones gi wuok maber nyiso ni gima kudho kama tong' wuok kane bende koro onge, koro tong' ok wuogi. Koro seche moko nyaka ka kaendi bende nigi chandruok. Seche moko nyaka ko hormone ka bende nigi chandruok. Mage nyalo miyo ng'ato
bende ni ok bed gi gamich. Daktari bende wanyalo bedo kod case ma e fallopian tube kanyo konchiel odinore to konchiel ber. Koro ng'ato nyalo mako ich gi konchiel maber ni. Koso ka gidinore konchiel thuolo chalo ga nade ni ginyalo dinore giduto te koni gi koni. Seche moko inyalo ka konchiel odinore to konchiel yawore. Inyalo ka samoro ng'ato nosebedo gi tuo mar ectopic ich modongo e fallopian tube to ng'ado kono oko to odong achiel no pod omero mama yudo nyathi ok ofulore nyaka gibedo mana ariyo emane Nyasaye noketo gi achiel spare part. Adwa naduoki chien matin mana kiyiena daktari nikech wapuonjore apuonja kamoro ka iwacho nitiere kaka pige gi mawuok kuom e dhod nyodo oriwore kod tong ng'ama dichuo to gipoto miyo tong ng'ama dichuo poto ma en ga ng'oma en ga infection ma en ga kaka ng'ama miyo ni ochwere ma en ga ni tong ng'ama dichuo ni ema samoro kotegno maber kaka ni wawacho koso ang'o manyalo kelo chandruok aina go to case no en ga common marom nade. Mano ok en tabu ma ng'ama dichuo ni godo kata ng'ama dhako ni godo. En tabu mamako gi ji ariyogo kanyakla ma inyalo yudo ne ng'ama dichuo ni konongo dhako machielo to miya ich. Ng'ama dhako ni be konongo dichuo machielo to gama ich. To mak mana ni gin ji ariyogo mok ginyal timo nade ok ginyal yudo nyathi. Koro mano ka wasepimo mwanong'o ni mano e gima timore to nitie kaka wang'iso gi mondo nikech nitiere gik ma ng'ato gole e dende ma miyo ng'ama miyo golo pigego. Koro wanyalo ng'iso gi kaka gibedo wanyalo ng'iso mondo giti gi raboyunga kuom ndalo moko mondo gik ma nyalo miyo gigo opodi orum e dende kata ka gimanyo nyathi ka koro gibeyo tiyo gi raboyunga. Mano en baka ma ibro gonwa odiechieng' machielo chenro mar penj laktar kaka raboyunga bro geng'o kuom thuolo moko kaito ka giwecho gi raboyunga koro seche gi tong' ni ok dhi poto koso seche gi ko giwecho gi raboyunga ang'o madhi timore kata kamano mano we atin gi kidigelak seche gi waket maino e chandruok ma joma mine bedo godo mondo mi giyud nyithindo. Wasemulo od nyodo, wasemulo dhod nyodo, wasemulo pige manyalo riwore kod tong' ng'ama dichuo to poto, wamulo kacha fallopian tube manyalo dinore, wamulo kacha hormones ma samoro ok dhi golo tong' madhir kaka dwarore. Adwa ni mondo wang'i ane kwan mar tong' ma inyuolo godo joma mine. Nitiere kamoro kanyo mane wacho ni seche ma inyuolo nyathi ma nyako to senyuole gi tonge chuth. Gima ang' no duoko kwan mar tong' piny, gima ang' no duoko quality kata waketa kata ni quality mar tong' piny ma mone yudo nyathi e seche mowinjore kata kako winjore. Erokamano. Gima wang'eyo ni ng'ama miyo inyuolo gi tong' karibu 2 million nyathi mathin. To ka ogik e ndalo ma koro obedo nyathi mapong' to tong' gi eki dok chien modong' gi tong' 300,000 kata 500,000. Kato koro dwe ka dwe tong' karibu 10 chako wuok ovary ka e dag tong' ka. To achiel kende ema biro wuok to modong' gi mago biro lal gikethore manyiso ni e dwe ka dwe tong' 10 wuok e dag tong', achiel wuok to modong' 9 giki kethre, achiel ema wuok manyalo bedo nyathi. Nyiso ni e dwe ka dwe tong' 10 rumo. Koro nyiso ni kwan cha dok chien. To bende Nyasaye kaka ochweyo dhano en ni tong' mabeyo ema kungo wuok. Koro seche moko inyalo ka ng'ato ka ndalo mang'eny tong' pok orumo e iye to tong' modong' gin tonge moko ma ok beyo ahinya. Koro mago bende nyalo miyo ng'ato bed gi chandruok mar gamo remo. Ma en gima timore ng'ama miyo kata nyathi ma nyako inyuolo kod kwan tong' ma oseketi
koro dwe ka dwe tong' ka wuok ok owuoga ok achiel no kende malosore apar gi wiye losore ta achiel kende mawuok modong' ka kethore kaka ndalo medo sudo higni medo dhi e kaka kwan mar tong' dhi piny tong' madong' bedo koro daktari otiyo gi dhok maber ni koro ok ber ahinya to chieng' moro kende ni daktari mane wacho ni tong' modong' koro lokore kaka rudno mok apar ka en dholo maber ahinya maber nyalo kelo chandruok wakaw yweyo ka waduogo wadhi nyime kod twagni mak mana ni kidieny mar adek to daher mondo mi igo simbe mang'eny kaka nyalore ipenj laktar ma en chandruok ma mine adek wi apar kalo kwanda tamalo adek kale omiyo wayude kaka wanyalo konyore kik idhi mabor kik isude. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Dreaming of an unforgettable European vacation? View Travel makes it happen. Explore Rome's history, Venice's romance, and France's charm. Immerse yourself in local cultures with our English-speaking guides. London, Paris, Prague, Santorini, Istanbul, Berlin, Barcelona, Amsterdam. Europe awaits. View Travel delivers. Discover Europe from $1,600 for a single country trip and $2,100 for multiple countries. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Chemelil yoraj. Kia Johnson kidi Kisumu yoraj. To sirikal mantie yoni gichung to gino sure gi magikaw. Ji aparo wito ngimagi e masira makoch mar apaya motimore Kapsitete apaya malondiani Muroni. A bad decision, as in the eyes of many members, is better than no decision. Mwalimu sio electrical switch ambayo unaweka on na off bila akili mzuri anajaribu kufanya. Jokanyo moko makupet seyo jagoro margi kuom tieko ng'anya poya, gino magiwacho ni ochacho jonyuol mane ogolo nyithindgi e sikul nyoro. Do chiko mondo gai mar obila e yor kojolo Gilbert Masengeli oduok penjo wi lal mar ji adek mane ondhi e kinde ng'anyo mane otimore Kitengela.
Kidieny mar adek en ga kidieny ni jahera mar penj laktar in thuolo mondo mi go simu ipenj laktar penjo duto te ma nyalo bedo godo gigo manyalo miyo ng'ama miyo ok yud nyathi. Ne wasewacho kacha ni joma chwo be nitiere ga kod chandruok mak mana ni kawuono to waketo maino kuom joma mine. Chandruok thothne nitiere ka e dag nyodo kata e yo ma inyalo mak godo fallopian tube kata kama tong' wuoke kata hormones kata yor nyathi kata higni ma bende ang' no keth kwan mar tong' kata quality mar tong'. Namba ntiere screen mari kiwinjo duond producer na penja kata ichwala obro chwalonwa penjo kendo abodhi nyime e yo makare. Daktari, seche mwadhi nyime nitiere kamoro mane wang'iyo kacha ne wang'iyo kacha kalenda kadok chien, wang'iyo kacha gigo monego ni ng'ama miyo timo, wang'iyo kacha gigo ma joma chwo onego bende timo mondo mi joyud kaka konyore. Seche ma pok wachako kawo simbe nitiere gimoro ma diher mondo mi mede kapok wadhi nyime? Nalero ni ng'ama dichuo inyalo yena kawo simbe Emma. Okay. Emma, halo, penj laktar? Halo. Machiegni Emma? An gi penjo. Dhi nyime? Penjo mara chalo kama. An gi higni 39. To ok ane remo, pok aneno remo kuom higni 5 chien, koro ok ang'e ni problem ni kanye. Erokamano ahinya, daktari. Ka en miyo manosebedo ga kaneno remo, to problem nyalo wuok kuonde adek. Problem nyalo wuok e dho ofuku ka, ma kaka odinore, nyiso ni oneno remo to kudore. To seche moko ka ok onwang' rem, nikech ka gikudore ka, to remo biro dok chien ka, miyo ofuku kuot. Kato oyudo kendo ka dwe ka dwe onwang'o lit. To ka dwe ka dwe ok onwang' dalili moro amora, ranyisi moro amora mar bedo gi lit kata mar gimoro amora e piny iye, to sida nyalo wuok kama tong' wuoke kaeni. Koro sida manyalo wuok kama tong' wuoke kaeni nyalo bedo ni homon makudhoga kama tong' wuoke kaeni mondo tong' owuogi odok chien. Kata kaendi nigi tuo e ovary. Kata seche moko kaluwore gi kaka ji bende nene ochwe, onyalo yudo ka tong' manitie ka osegolo tieko. Koro mondo mi ng'ato ong'e ni ang'o matimore, to onego ochop osiptal mondo otimni pim, eka ng'ato nyalo ng'eyo ni to tuone ni en mar hormone, koso tuone ni en kama tong' wuoke, koso tuone ni nie e dag nyodo kata e dho fuko. Aha. Ilero maber mokalo. Atire kod simu machielo kiyiena. Akinyi, halo, penj laktar? Machiegni Akinyi? Erokamano. Awito Akinyi. Daktari, wang'i ane weche ma ng'ato kaponono ni osetemo higa achiel kaka ni pimonwa cha kata dweche 6 to koyudo nyathi, yiena mondo mi akaw simu. Halo, penj laktar? Iluonga ni Joyce. Machiegni Joyce. An gi shida, an gi nyithindo ariyo, nyathi achiel nigi higni 17 sani. To nyathi mar ariyo nigi higa 7. To kuom higni 17 gi 12 onge family planning moro amora matiyo. Koro an asika aneno remo, to akadho dweche 2-3 ok ane. Koro sani kaka last month dweche 2 mosekalo, akadho dweche 2 kapok aneno remo. Koro ok ang'e ni shida en ang'o, to asetemo, asepima, osetimna gima inyisa ni hormone. Koro ok ang'e ni en hormone mane ma ok thiedhi. Yiena kawo simu machielo kaeto wariwgi kiyiena daktari. Halo, penj laktar? Hello. Machiegni? An Mary kani Nairobi. Machiegni Mary? An gi penjo. Dhi nyime wawinji. Aneno nadhiga e family planning mar dweche 3. To adhi dichiel kaka ochweya sandan no to ok adok. To koro ok adok ni odok ochweya sandan, anana kamano lakini ok ane remo. Sida akia ni sida en ang'o. Kuom miyo mopenjo penjo mokwongo ni nyalo kawo ndalo kata dweche 2
kapok oneno remo, mano samoro nitiere tabu, nitiere kaka hormones ka ni gin aina mopogore opogore. Nitie moko ma igolo kata e thyroid manyalo tamo ng'ato ok yud remo dwe ka dwe. To nitie moko bende mawuok e obwongo manyalo tamo ng'ato ok yud remo dwe ka dwe. Koro mondo mi ng'ato ng'e ni tang'o matimore en ni itimone pim ni to e yo hormone ariyogi, aina ariyogi, en mane manyalo tamo mamani bed ni ok oyud remo dwe ka dwe. Koro ber mondo chop osiptal mondo opim hormones gi mondo ng'ato giromo nade. Wach machielo mane ok awacho kendo, nitiere yedhe moko bende ma ji tiyo godo manyalo miyo nyalo tamo ng'ato neno remo. Kaka nitiere yedhe moko ma kitiyo godo to inang'o ka chak wuok e thuno. Mago bende nyalo tamo tong' wuok kama onego bed ni owuokie. Weche machielo ne en mar nyadendi manodhi e sindan. Manodhi e sindan. Ka ng'ato osetiyo gi sindan mar dweche 3 to oweyo, seche moko mondo mi dende odog kare nyalo kawo thuolo manyalo gik kata higni 2 kapok dende odog kama onego bed ni entie. Omiyo kapok okawo higni 2 to obedo abeda mos. To kosekawo higni 2 to ber mondo mi ochop osiptal mondo opim ni to en wach sindan cha koso nitie wach machielo makelo thagruok ni. Daktari, mulna neno remo kod thuolo mar yudo nyithindo. Sasa ma ng'ato neno remo mano entiere kod thuolo mar yudo nyithindo ka remo lal kaka cases mang'eny mwawinjo gi thuolo mar yudo nyathi dok piny koso makema kaka nyakaw simb Tony aeto wadhi nyime. Tony, halo, penj laktar. Halo Ruth. Machiegni Tony. Yada penjo daktari, nitie kako explain nwa about that calendar. Eno wache ni ikwano from the time ma mi expect ni ng'ato expect ni kendo dhi neno monthly ne. Kuri ikwano 14 days, eh? Yes, kidok chien. But wan kaka wang'e ga kaka nipuonjwaga high school, nipuonjwaga ni kwane from the last time minwang'e period ikwano 14 days. Koro kanyo ok understand, eh? Then nyoro bende nitie daktari mani kelo mane wacho ni ng'ato nyalo conceive seche moneno period. Koro ni confusion koro nitie. Koro at least daktari nyalo lerno ane kanyo maber. Ero kamano ahinya. En adieri ni ng'ama dhako nyalo mako remo chakre chieng' mochako neno remo nyaka chieng' ma remo rum nyaka dwe machielo kindego te. Lakini kikwano ich ma mine mako gimako giga seche make gimako giga mid cycle emainwa ka thoth mine make remo. Mana kaka inyalo ka nitie jomoko ma fut kama to jomoko raboche to jomoko height gi 1.5 or 1.7. Koro en adieri ni seche moko inyalo mako remo though ni seche tek mondo mi ng'ato mak remo seche ma omak ich seche ma remo chakore to onyalore. Makama kaka matin daktari akabisi mondo kapok olalna. Halo, penj laktar. Hello. Machiegni. Na penjo ni ka ng'ato ni period to ogine ne winjo rem. Ere kaka inyalo konyi? Daktari bro mulonwa watiek mar kalenda ni kaeto wadhi weche mag ntiere penjo moro nobiro kanyo mabende daher mondo mi ang'e mul kapok wadhi nyime. Erokamano. Koro gima wang'eyo sako mar ng'ama mine opog nyadiriyo. Nitie sama remo chakore nyaka sama tong' wuokie. To pile gima wang'eyo ni ka tong' osewuok to ka ndalo 14 mondo ne remo machielo. Sakoni patni e kindegi to romre kuom mine mathoth. Gima pogore
en ni seche mochako nene remo to gi sama tong' wuokie ema pogore. Emomiyo ka ng'ato chako kwano, wakaw kuom ranyisi ni ng'ato nwang'o remo bang' dwe mare bang' ndalo 20 kata gachiel ka kikwano chakre kacha nyaka ndalo 14 ibo nwang'o ndalo ibo nwang'o ni onwang'o remo onja nwang'o tong' wuok ndalo tarik 14 tarik 10 tarik 15 to ken kamano ikwano kidok chien. Yes, ikwano kidok chien 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 14. Yes. So tarik 8 tarik 9 tarik 7 sama tong' osewuok ka tong' osewuok kaw ndalo 14 to ng'ato neno remo. Mar ariyo, thoth mine ndalo 14 gi chalre. Pogruok wuok ga e sama ng'ato chako neno remo nyaka sama tong' wuokie. Kaito penjo machielo ne en mar rem seche ma ng'ato neno malo. Mana abo kwayo ni mondo mi wated gi kidi mana matin nono nikech aneno ka sa maya wang'a mokalo kata sa maya wang'a daktari. Nyisa thuolo mar ng'ama miyo mako ich seche ma oneno malo chal nade? Tudruok mar neno malo kod mako ich chal nade? Seche ma ni ng'ato neno malo to nyalo mako ich diere ma remo lal kaka thoth simbeni wawinjo cha to konyal mako ich. Mano mulna mana matin kuom nyiriri machuok. Kicho wang'eyo ni remo wuok e ofuku to tong' wuok e dag tong'. To pile pile nitie kaka giriwore. Ka ng'ato neno remo kuom ndalo 8 to sako ne en 21. Ngiso ni seche moko kodhi tieko neno remo to tong' wuok kapod en gi remo. Ma onyalo mako ich. Onyalo mako ich. To thothgi inang'o ka remo wuok ndalo 3 kata ndalo 4. To ka mari osudo to inyalo ka oneno ka remo dhi chok to tong' osewuok. Ma kodhi kwano ndalo 14 kikwano ndalo 14 kiparo ni e sama tong' wuokie to imako ich. Okinyal mako ich. Tong' osewuok mosekethre. Koro en mana ni nyaka ka beti kwani kidok chien ndalo 14 kaka ne wawacho cha. Kaito wach kendo mopenjo en wach rem seche ma ng'ato neno malo. Rem seche ma ng'ato neno malo nitiere nyadiriyo. Nitie mikelo gi tuoche kata nitie mabuka wuoka kuom contraction kaka ich kata ka remo wuok mang'eny. Koro thoth kata ka to nigi infection. Koro thoth rem ma ng'ato neno sama oneno malo to inyalo kani onge tuoche tuo makele. To moko inyalo kapok oneno malo to rem chakore iye. Mano nyalo nyiso ni en gi tuo kaka mar endometriosis mane wawuoye cha kata en gi tuo mar fallopian tube mane wawuoye cha. To seche moko ng'ato nyalo nweng'o rem seche ma oneno malo. Thothne nyalo ka en ng'ama nigi tuo kaka mar fibroid kata ng'ama nigi tuo mar adenomyosis. Mag e tuoche makelo rem seche mineno malo. Daktari akaw thuolo ni mondo mi adwok ni erokamano makende. Nitiere gigo mano nego bedni wamulo kaka weche mag diagnosis kaka weche mag thieth kaka inyalo thiedh moko kuom chandruoge gi kaka ng'ato nyalo dak kapo nono ni osetem to ok onyal yudo nyathi weche mag infertility kaka ng'ato nyalo dak godo kata kamano thuolo ong'ada. Po nono ni ng'ato daher mondo mi otudre kodi daktari inyalo yudi kanye kwagolo twagni e studio mondo mwatere oko kocha. An gi clinic Upper Hill 5th Avenue Office Suites. Abedo kanyo seche mag saa 8 kadhi mbele. Namba en 0 7 2 4 7 3 9 9 5 1. Inyalo nono namba daktari? 0 7 2 4 7 3 9 9 5 1. Adwoko erokamano mang'eny Dr. Adera, adwoko erokamano mathoth kendo ageno ni odiochieng' machielo kwachako luongi tibo biro wagoyo mbaka chenro mar penj laktar chandruoge mag joma mine.
en laktar molony ahinya e weche mag joma mine. Omiyo odiechieng' kodiechieng' kwanyisi ni wadhi bedo kode e weche mag joma mine gi kik chenro ni thor gabai nikech ka wapuonjore weche mang'eny. Adwoko ne erokamano makende ne director na Lindsay, erokamano mathoth ne producer na Pape Chokotha, erokamano ne jogo picha mawa, ne jogo mochung' ne duol nyaka taya, adwoko nu erokamano. To maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni, kik obed abeda mbaka to wapuonjre mathoth wang'e kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Samoro isebedo ka intiere kod chandruok ni ok inyalo yudo nyathi, inyalo tudori kod daktari, inyalo chak ng'eni to en ang'o, to inyalo thiedhe koso mondo mi ngimani obed maber. Nyaka kendo odiechieng' machielo, an iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani.